Nyasi no eni nyasi ma dhialo dichieng' wakeyni e piny mangima no obagi kaunti ma Homa Bay kane en nyasi mar ng'iyo yore minyal rit go ratiro mag joma mine kod nyithindo manyiri kod kaka inyal tiek midhiero mamakogi. Kaka jafwambo mara e kaunti no Ali Abich lero, nyasi ma kamano notele gi min od jatend piny Mama Rachel Ruto. Nyasi maigani madhialo odiochieng' mine piny mangima ne obagi e mbalariany ma Tomboya e boma ma Homa Bay, kama jotelo mag mine kod riwruoge makedo ratiro mag joma mine kod nyithindo e pacho ka ne ochokore matego lweny e kedo kod timbe marocho ratiro mag nyithindo manyiri kaachiel kod joma mine e piny Kenya. Min od jatend piny Kenya Mama Rachel Ruto mane en wendo modhial e kinde nyasi no ne ojiwo joma mine mondo kaw ting' margi mar kaw lemo mag telo kaachiel kod mag siasa kaka yor medo jiwo nyithindo manyiri e kor gwenge. Our gathering today in Homa Bay County is a show of our collective commitment to the empowerment of women in Kenya and the pursuit of gender equity. Women are great leaders, entrepreneurs, professionals, mothers, and the best friends this country could ever ask for. Let us follow our matriarchs who made great strides even in days when it was not as easy as it is now. Kabende ne ojiwo joma mine mondo obed jogo manyalo chung' kar kendgi e yoregi mag yuto mar konyo tieko midhiero moko ma gikale e kor gwenge ka koni sirikal oikore ma jolo joma mine kod neno ni ratichgi ok orochi. As we celebrate this day, let us recognize the strides made in advancing women's rights and opportunities. I want to assure every woman in Kenya that our president is committed to fulfilling his promises to women in the bottom-up economic transformation agenda, including economic inclusion, better participation in decision-making, and protection from any possible harm. Min od ogai mar ODM Mama Odinga mabende noyuoro e kinde nyasi makamano ne ojiwo jotelo ma mine pacho ka mondo ket maino margi e chiwo puonj kod jipo ne nyithindo manyiri kaka yor duoko chien wach chiemo iu kaachiel kod keny momondo ki nyithindo manyiri. Kitu muhimu kwa sisi wakina mama ni kusaidia wakina mama wengine na kusaidia watoto, hasa watoto wetu wasichana, ili wapate kuwa na nguvu, kusoma vizuri, na tuwache mambo ya ile tunaita early pregnancies, kwa sababu mtoto mdogo, nimeshaona watoto 13 years wanapata watoto. Unakuta mtoto amezaa mtoto, ukimwona akitembea kwa njia unafikiri anabeba ndugu yake mdogo, kumbe ni wake. Moko kuom pek mano yangore kinde nyasi no ni thiro dongruok mag joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri e kor gwenge oting'o wach tero nyithindo manyiri nyangi, lwenje mag kit chwech, gamo yie moiwe kind nyithindo manyiri, wach dhier ma joma mine e kor gwenge, nek oyaye mag joma mine kind mamoko manyaka nywak lwedo mar kedo go. We have come together under the banner of Siganyinam. Siganyinam means women of the lake, coming together under the patronage of Mama Dr. Odinga to push forward how we can mitigate the issue of the triple threat. If every day in every hospital you have a child giving birth to a child, then we will have a generation of lost women. We must deal with this issue, not tomorrow, but today. Ne nyasi mar tipo mar go turubin moko midhiero kaachiel kod chandruoge mag joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri osebedo ka kale pacho ka. Jotelo ma mine kaachiel kod riwruoge mopogore ma osebedo ka kelo ratiro mag mine kaachiel kod nyithindo manyiri e piny Kenya ne owacho ni ber ka ji tiyo kanyakla mar tieko midhiero ma joma mine osebedo ka kale e piny Kenya. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kamano bende mine ojiw mondo mi ochuk